loka e dwe mar achiel higa manyien 2024. Miyo ma jahigni 40 kod ariyo chich goni owito ngimane aora ma Migori ka ji 5 noresi bang' yie mane gitiyo godo e kalo aora ma Migori gwenge mag Osirie sub-county ma Nyatike nomoko. Pong' mar aora Migori kod medruok mar oula e gwengego medo kelo midhiero ne jopiny. Jafwambo moro George Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. E kinde mar dwe achiel nyaka ne koth mapek mar El Nino chakre pacho kae, kwan ji maromo 11 osewito ngimagi e kaunti ni ma Migori auche ma opogore opogore, kawe kod lipot ma ogol kod migano mochung' ne kedo kod midhierogo mag apoya e kaunti ma Migori. Lilian Atieno ma jigi 42 ma bende nyaka sani ringre mare pod imanyo e aora ma Migori en e kwan ji 11 ma iwacho ni osewito ngimagi. Yan yo dhi gi pi no dhi kode pok oyude nyaka samo bi wawuene to rescue team osebiro ma the county government okelo nyaka sani ji 11 nyaka nyocha kodhi ni chakre ngimagi oselal kendo ok en gima ber kwa wito ngima kata mar ng'at achiel. Atieno ne piyo ywayo e kinde mane okalo aorano mar Kuja ka otiyo kod yie e gwego mag Osiri e sub-county ma Nyatike e okinyi mar tarik 3 mar dweni. Ne entie kod ji mamoko 5 mane oresi. Kanyo ma gikidhe piny wayudo ka pi opong'. Koro ka pi opong' wayudo kanyo jokwang' obedo gi chien to nyo wan gi buo kode kata jokwang' kombiro to waidho. Kwaseidho yie to yie biro koro yie dwago to jomoko nyo obedo gi chien koni ji 3 to winjo ka nyiso jokwang' ni ywauru ngai motegno yie no dhi gore e kor yath to ka podi to yie gore e kor yath mobarore ma pi oywayo baka dhi kodwa. Kane gichiegni go oka yie no muoch kaluwore ga paka mapek manyo pi ni godo manyo yie obarore ma joma ne nie yie ne pi oywero. Kuom hawi maber kata hawi marach ji 5 ne okony. Anyuola mare kod osiepe pod ogoyo kambi e geng aora ni ma Migori ka chendo mar menyo pod dhi nyime. Abedo dala nyaka saa 6 eka ayudo report ni jaoda yiego piny gi pi. Kwaneno dwoko moro amora kendo wasenindo kanyo. Pok waneno dwoko moro amora koro an awacho mondo sirikal ong'i kaka nyalo konyowa. Waora team mag divers kendo adwa dwoko erokamano kane giriwore gi local divers maka kane gichako manyo ringre mama manyo pi odhi godo. Jodak ma Osiri ka otelnegi kod chief ma Mikei location David Oula wacho ni kama ne masira ne otimore onge olalo kendo kwan ji maromo 10 osewito ngimagi e kinde mokalo. Yie gikelnwa footbridge gigernwa ka okony jogo ma loka cha kabiro matanda giwambe kwa kone kwadhi kocha mondo maafa ni thogne we wuok kila sehemu ne ka koth chwe ka pi pong' nyaka wawit ji. Jatend migao ni kedo kod midhierogo mag apoya e kaunti ma Migori Caleb Opondi wacho ni koth mapek osekelo midhiero ma oting'o dar familia mathoth e kaunti ma Migori. Mwalo Nyora kaachiel gi Kabuto kaluwore gi koth manyochwe nyoro dhano 550 koth odaro e mieregi. Dwa promise ni kaka county government pod wadwa tero negi chiemo kanyo kaachiel gi kony mowinjore. Lipot yango ni malo familia 100 pi osedare miechgi e gwego mag Central Kadem kendo gintiere e kuondego mag jot. George Juma, Ramogi TV, Migori.